TN Luo Trending Nation. Ma Prince Frank tunafayo Konya matin. Hello, Prince Frank. Jaoda oyudo accident moro jokuoye nomonje gokinyi ma kawuono. To ne jo deposit moro ma asetemore jadong gi kwanze kendo ng'ata manyalo wuotho apoyo nokonya through mari. Prince Frank. Prince yo. Ine ko kasti wuoyo mos ya. Kado gani. Kanyo podi koko winjore. Awinji koro. Koro nakwayo help moro matin. Minoda oyudo accident moro nowuok gokinyi kodhi tich. Jokwe omonje Ochuo e pala. En osiptal Syokimau kae sani. Syokimau. Ya? Syokimau sani. Koro nitie deposit midwaro mondo ka gidhi gi thieth to aseraise gidwa Sh5,000 aseraise an 4,600 pod odong Sh400. Koro ng'ata manyalo konya through mari. Wacha namba ni mar M-Pesa. Kata inyalo orna direct 0793689875. Soma namba mos ba. 07936898875. Okay. Ba anto poda tuwa ndala but ang'ane kaka timo ba. Sasa donga goiro kamano. Iwacho ni un kode Syokimau? Wan Syokimau kae. To ne gichwoe nang'o? Gichwokore? Bathiye. Mos ba.